Bas, makoro moko live. African Master Studio. One kaindi. One ge Marvo. Anyango Jen. Number one, Lena Nyagem. Okay. Kenya princess, Pingenari ma. Anemila lagiera, manikanya. Anemila lagiera, manikanya. Shikalia DJ. Era linoe machina kombo. Kikupani ati ni waka gatum kaka pile wanka indi luongo ne mokwongo maendi luongo ni Omari Nash chieno jambone mbele chiene mineno mbele miyoko kawuono wanka indi gi Marvo Wuod Ndhiwa kosi luongo ni Marvo Ndhiwa Marvo Wuod Ndhiwa koro Marvo wabiro ka piny olil. We are very sorry, we never told people that somebody is there. Because it's an international show, you know. So I can see Jane is saying Omari. I watch Gitekno Chiat walk. Okay, zima hiyo opo. Matatizo. Okay. Kastane no ka che ndoka be pogna to share by the way. To wagolo tu manyeni lungo ne? Nyamigori has been dropped. Kendo kenena video ni atini an audio and video, and not just video has passed here. It is a real video, 4K quality, HD, GCD, PAG, Quick R. Ina nugino gikmok machal kamano. Idhi kaje chaendo YouTube mar Marvo Wuod Ndhiwa. Marvo Wuod Ndhiwa. Enda pale YouTube Marvo Wuod Ndhiwa. Ina drop saizi. Imagine ishaekwa ina stream pale. Haya, koro bwana tuonjese ngoma. Anane no kangane wajiga chani tini. Ngane hilungu ni Jacqueline anasema pale good work. Haya, twende. Kilo kuna banjo brune. Eduardo, in one video, okay. Lucy Kate. Bimoso Lucy Kate to. He got in now. He got in now. Wonya sakwa. Banjo brune. One residential mera. That residential kwa muke muki no mera for yemo. Ani mama nango. Ndhiwa kama. Anamanyo maero. Ninga to don't pin location. Anamanyo maero. Location is on YouTube. Marvo. Manilo ni Kenyan princess. Kenya princess. Omari tinde lando. Tomane ka wona ne mudo. Anemila lagiera. Manikanya. Anemila lagiera. Amanikanya. Era linoe machunya dwaro. Let me know, machunya dwaro. Baby, let's feel more.
Mama Jaka, thank you, Wuod. Antuma kugol to kocho de Lucy. Baby. Como no pero cancel, pero recorded. One continue the lot of the camera name and practice clear and nice and simple. Mani izo makala. Mama. Kenya eri nyati mabe. Kenya eri nyati mabe. Kenya eri nyati ya wendo mama. Kenya eri nyati ya wendo mama. Hey. Andila no muslim la no chuma be. Andila no muslim la no chuma be. Andila no muslim la no chuma be. Andila Ugo koko ne Marvo to mavoti maloche. Lucy Gates. Ugo chako yewa kwa bega tizo. Kika ugari binena. Sugo dugo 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 dugo. Mano tu menyen mogo ka chendo gi Marvo. Wuod Ndhiwa ibe ka YouTube mare kanyo endo en video moseketi, video man noma sana. Noma sana. Tumalungo Bengi My way to Navigol Osalion Chunaka upita lost my bed Chunaka upita lost my bed mama Igena elio toto Bere mera suna tumabe Mariandi nyarangesa Mariandi Abebo Brewana Ipai mama Kama nelukna Namana konya mama Mano rumba taratibu Katugo choko Kama katugo choko Omari Semna nyonda Semo choko Alangata, okay. Namana tagno jepe Tagno choko Kamana tagno jepe Tagno choko Protect Marare. Mama Baby ani kenda mama Omari ane nuka alangata, okay. Utipachimo kenda tolinda Utipanido kenda tolinda Utipanido tolinda Osiepa mama Anosiepa Osiepa mama Dunia bomba na rumori Ada smile Aya kuru winju kanyoa Kuru winju wa Kito chokana Beki babra Kau posnya dewa Achibela manu nenda Tulumos na atina lini Inema nerima Nyamigori to marina Mikono juu Inema nerima Mikono juu Nyamewendo to be
Nyamigori toma, ine memora ma. Nyamigori toma, ine mabari ma. Kada wotena, igulima, mama, igulima, mama. Magongere simu, igole pete simu. Kemi manja mama, tebeli nyamigori ma. Vale. Robert Oniari. Hey. Robert Soja. Ineno wadwania jogi endidhi kaeche endo YouTube mar Marvo be ondike kata kanyo ni Marvo Wuod Ndhiwa mowero Nyamigori official video. Wan ka kwatimo kitwa gi timbewa en ni dhi kaeche YouTube mar wadu iwinjo tidonjo kaeche endo ti watch maber ichiwo comment kanyo ni anene iwinjo wan kaka LTN Luo Trending Nation wadwa ni ng'ata mane piny Luo get to be promoted equally. You know, we are not selective. We don't say that this one is talented, this one is not talented, this one is upcoming, this one is downgoing, this one is a star, this is a sun, this is a moon. We don't do that. What we do is that so long as you've approached us or we've seen potential in you, what we usually do is that we promote what you do. Ineno, koponi wer wa promote wendi. Koponi chodo wanyalo michuo matin ni chako go kaka macha, inyalo chako go business ni mari chode. Iwinjo, edhiema, iwinjo, dhoni ngani tok chodi eno wera. Eno wera. Kwede kanyo timanyo Marvo Wuod Ndhiwa. Marvo Wuod Ndhiwa. Indiko ni Marvo. Nitie jo mang'eny mosendiko ni Marvo maonge R. Koro miyo ok yude. Indiko ni Marvo. Robert Oniari nado wacho ni Robert Oniari no. En Robert Oniari ni kaeche endo. Awuor mil kawacho ni mari weri gi simu. Weo tulia mondo gino bet mos. Victor Nyakwar Chiaga. Wacho kaeche ni sawa. Baba tangni gi video no kaka chakore gi nene. Meiluongo ne Okanda Twas Joseph Oweno mwenyewe. Yeah. The director, the honorable, the CEO, the GCD. Marvo, tomada de traída. Urenya sapo. Bajo grone. Ba mielka wadwa ne jogi neno video matindo gine rimbende. Marvo. Aha. Mama nuna ngolo. Ndiga kama. Ndiga kama. Anama nyomaero napima be. Anama nyomaero napima be. But we mande sam. Nyamigori ma. Pokiro dayo mor. Nyamigori ma. Mama Nyakuni onge kumono timba wa Kenya princess Bingene ma Oh Anemila la gira Manikanya Anemila la gira Amanikanya Oh Era lino emachinya Mayo Love you now, emachinya como Melissa Lillian, Meli. Love you more. I want you money. I love you more. I think you money. Hey, Tuno. Baby, I need Madame Mori. Baby, Makna gina dua kon. Love you money. Love you money, ma. Love you money. Okanda Twas. Korone wa kumaber kata ng'wede.
Kenya eri nyathi maber. Kenya eri nyathi maber. Kenya eri nyathi awendo mama. Marvo Wuod Ndhiwa. Kenya eri nyathi awendo mama. Marvo Wuod Ndhiwa. Ani kala muslim na dochu maber. Ani kala muslim na no lost maber. Ani kala muslim na no lost maber. Okanda twas. Ani migori tobera neno. Ani migori tobera neno. Kata chunyi no chunyi maber. Kata chunyi no chunyi maber. Ani iwatu wote mama. Kiro nyaogana. Ani iwatu lawi mama. Ochwake. Ani baby iwatu lawi mama. Nusika ikao baby nenda. Lucy okere oge thom bwana. Lucy kimozo to kichungo thom. Gol ka neno kanye ni Lucy akao mosque ndo akao mosque kama duong. Wan ka gi Marvo. Marvo Wuod Ndhiwa. Bagolo video mar Marvo sani tafadhali tuingie YouTube. Video mabaya sana. Tuingie pale YouTube. Tuingie pale YouTube. To support bro. Yes, yeah. Lucy akao mosque maduong. Yani akiana go chonga ko. Ke gole wawe usi. One year po oknia leni kadari koronia leni wasongole but watanga studio to pecho pokoma ko Koro manokti Imoso chogo Lucy wachone osewinjo Tumalungo opodi nyarada my wedding and good of Nalion Chunaka picha lost my bed Chunaka picha lost my bed Lucy ketio inkora chogi sana lakini Marvo kawinyo maber group wano onge kata nga michogo kata chiel wa tidwa ni wa promote Marvo Manekonya mana Kamara tugugo Ketugo chopo Deno Ndhiwa Kamara tugugo Bayo Bwana nwae kanyo bwana bineno kanya dire nuona kanyo kende minuona nuona kanyo bwana ero kanyo weode Ketugo chopo Kamara tugugo Ketugo chopo Kamara semna nyonda Sebo chopo Deno Ndhiwa karibu sana Lucy Kate wacheni osekao Tango chopo Kamara tango chopo Bebe benari buta mama Bebe anikenda mama Usipachimukenda tolita Usipanindokenda tolitenda Usipawoyokoda tolitenda Anusiepa Usipama Anusiepa Usipama Tinjaro manalumuri Let us smile Lucy Achibela
manungi baby, manungi mama wa, ina manungi toto. Sugudu, Manungi man, sugudu, manungi, su, namigori man, su, manungi, mayo. namigori to man, ina memora man, Ah, namigori to man, ina memori man, kato hondo to dara, idugilima, mama, idugilima, Marvo Wuod Ndhiwa. mama. Ah, Unakata simu, unakata simu, sugudu, kame manya mama, alusi. ina migori ma, Ah, ina mamaraga, ina mimoraga, ina mikaina, ina mikai mama, ina mikai ma, ina mikai dundo, ani my wedding, ani my wedding, Kenya princess. Wewe, salute. ay, Kenya princess. Ine mikaina, ine manyami toto, pata nyami apat mana kiwalo bas. Mane ilungo ne, jori jen matin ilungo ne Marvo ngacha. Marvo Wuod Ndhiwa. Ah, okay, me atango African Masters studio, but no problem. What they tang, kocha. Anya tanga. Yes, ogo ilungo ne African Masters production. African Master neno kade no jande wacho ni met sana Wuod Ndhiwa wa. Kaso Sara je monyiero mrete. Sara je moni ina abirongo ndibo ka chieng mara. Nikech iluonga ga ni chwalist. Aya twaze tena mowago ni chiel moro masawa mondo joge gerenga kachecha YouTube. Adwa climb kuno chakna kumoro moluore kuom nyathecha. Aha kumoro ka. Kadika koro ketbale ero kanyo. Ah. Gamana tugo, katugo chopo. Gamana semna nyonda, sebo chopo. Gamana tangi jepe, tangi chopo. Gamana tangi jepe, tangi chopo. Baby bijari buta mama. Baby ane kenda mama. Usipache mukenda tulenda. Usipanindo kenda tuletenda. Usipabuyo koda tuletenda. Anusiepa, usipama. Anusiepa, usipama. Dada smile. Aya koro wiji. Koro tumoguro. Marvo Wuod Ndhiwa. Baby mama, kau punya dewa. Achigala mama menda tu mona akiona rini. Ina mori ma, Sugudu. ya bigori to bere. Diure yigine. Mori ma, YouTube par Marvo. to bere neno. Sigidi. Baby, Sigidi. mama. Ah. Ina manungi toto. Ah. Mona neni ma. Mona neni. Ya bigori ma. Ineno kopona adwa na page ma briefly. Ngeni jo koro winjo Kenyan princess to gik moko nyalo dhi ni Marvo owero nyako cha iwere kako ziepi koso en ngamendeto. No, mani page immediately mono. Kala kwa mielo Kenya princess to ngeni ati Omari kosendete. Omari, an mane tich. Adier Tich okandete. ma unu tie mate unu chwad mana tich. Arogo mana tich. Unu okay. Oga gimoro. Anse gol. Okay. Adier manyisai. Adi mana sai. Okay. Ma okoponi nya Kenya iluongo ni nya Kenya.
La Kenya Princess. Oyudo ka ng'ato ndeti ok nya wang'. Ok nyal wang' nikech ochwado mana tich. Okay. Ok miwero to inindo go nendo. Okay. Vale tich. Kido biwijo ka Lusiket oluongi. Nyaki iduok Lusiket kochung' to. Lucy. No. Ikwongi yene an. Lusiket koluongi ti yene an. Lusiket koluongi ti yene an. An mama. Yes, of course. Kore kwa de mbele. Gimoro moro we chung. Yes. Koro. Kon Lucy ni winje. Koro Ng'onyi. Ngola gi wach. Gino seketo gini. Wajo ni koro ngo. Kido gini uketo. Ngola gi wach. Ngola gi wach. No, nyaka sani ng'ato ng'ina ni gino en views adi. Nitie views mwadwa nwewego kakoro. Dhia e Facebook, YouTube kacha. Ing'ina nene Marvo Wuod Ndhiwa. Nying kidwa yudego mane YouTube iluongo kama iluongo ne Marvo Wuod Ndhiwa. 16. Haya, wakete 30. Wakete uru 30 because wakete rugini mea. Wacha 30 mana. Wakete rugini so. Koka wade. Wakete rugini so. Haya. Koro utimnia. Koro chungino. Watimnia. Wuogi mondi chal ng'a donje YouTube. Gine kaka YouTube ni luongo. Wuogi mondo gine kuma thumne yae. Waterige YouTube. Diaria kocha. Kona kacha. Kona no sawa kabisa. Naka. No, chaki wuogi. Chale ng'ama wuok. Chale ng'ama wuok. Chale ng'ama wuok kendo. Bas. My YouTube. Makore YouTube no. Iluongo ne Marvo Wuod Ndhiwa. Gingi picha yawa. Ngo picha mama buke. Picha ne Marvo Wuod ng'ato wacho ni ma studio mane. Omari Nash ke ma iluongo ne kido tema nene tho kawuono mondo kiny duogi. Mano Meleza. Meleza koni ni chakitema nene tho mondo kiny duogi. Kasto aneno ka chaka Humphrey penjo ni ma studio mane ma iluongo ni African Masters Studios. Ma video maler inyalo neno quality mare en 4K. Ondike kacha ni Marvo Wuod Ndhiwa 13 minutes ago 8 views. Ogolo 8 nikech wan pok owuok. But koponi iwuok kabisa to kiduogo tiyudo ka ose load moko. Koro wadwa ni at least ng'ama ni kanyo no endo renge. Adia kanyo kaka koradio no idio Marvo. Ok Marvo kamano. MARVO Marvo Wuod Ndhiwa ba? Wuod Ndhiwa. Haya. Marvo Wuod Ndhiwa. Search. Koro search Marvo Wuod Ndhiwa. Gini useketho. Chale gini usetimo nade? Usetimo kamacha. Kido. Jaga usetimo kamacha. Poiko na osechame. Inyo mara ni. Nitimu ni kama. Usawewe gikoni. Kora. Dome mati. Mai mune rubeniti. Wapi? Gare momiyo igolo ne. Mai gane. Mai mana ne? Simba ni ne. Mok simbi ya. Masimuna. To simbi betinge le. Mata ngawala ne. Dong miketo ni. Masimba.
Koro mari ni mo nego beni provide net. Ugolo net donge. Ni golo mara cha ema en internet. Kecha ne? No. No. No na ngolo yes. Turu no. Koro. Keturu no bwana wadwa go tho miluongo ni Marvo Wuod Ndhiwa. Waseduogo. Wasebiro. Tuoni watu. En views adi yere go. The pain mama Marvo Wuod Ndhiwa. Yeah. Marvo Wuod Ndhiwa gine en 18 views. Marvo, tomana de taiga. Whatever. Banjo grune. Ani Marvo, tomana ngolo. Nega kama. Nega kama. Anamanyo maero takimabe. Anamanyo maero takimabe. Namigori ma. Lucy Ketio. Namigori ma. In kora chogi oko mar thom. I'm free studio in Nairobi. Studio Kanyo ni en kure. studio ni Nairobi kala Kisama. Nairobi la Kisama. Koro onyalo tudore gi iluongo ni African Master Studios. Yeah. The main producer wan gache iluongo ni Kido Jango. Kido Jaogana. Utamwa maesa twende kazi. Wacha ni Kido Jango. Jaogana. Oh, I know. Andi Kenya princess. Joge bejo maricho. Kido poko share. Live was share na. Okanda twice bisese okanda twice share. Gini koro nya kusea bwana. Watimna justice. Lusiket pokotimo kama cha Robert Onieri pokotimo kama cha Melissa poko share. Bwana na hivi yanyi ngato kae to kokudwa share. Bingena elima. Anemela lagia. Manikanya. Anemela lagia. Manikanya. Oh, Ladino emachunya gobo. Ladino emachunya gobo. Bebele fiyango. Awachini mane. Akudi yango. Atimbili mane. Matalumori. Baby. Ani matalumori. Baby. Naloti mane. Naloti mane ma. Naloti mane. Naloti mane ma. Yena eri mama kalaro. Yena eri mama kalaro. Kenya eri nyatimabe. Kenya eri nyatimabe. Kenya eri nyatimabe mama. Kenya eri nyatimabe. Mimi wati internet. No, adwani uso mugi ukaka biro ngane wacho na okanyo. John Calvin wacho ne no ana keso mdhulu but litigi mo wacho kanyo. Oh. Kido teach ler boy na. Thank you. Don't kanyo makuri go thank you. Thank you John Calvin. No.
I'm very humble. I appreciate so much. I don't know Roberto ni arebe wacho iba producer no ber. Thank you so much. Oh. Koro my producer. Oh. Ilongo ni Kido Jaogana wach kaka yudo riembo we. Ayudo rabui kaka Kido Jaogana. Yes. The late but alive. The late but alive, okay. Kate chunyi nolosimale. Baby, irwake wache mama. Ani baby, irwake lawi mama. Anustipa, irwake lawi mama. Anustipa, ikau karidinena. Anustipa, ikau karidinena. Segura kato, timambe. Segura kuyikanya timambe. Segura timambe. Segura mama. Segura mama. Bichamoroma, bigore dikete mui. Bichamoroma. Get a take it off. Bitch, I'm all of mine. I can't believe it. Man, I'm begging and it was not good. Picture lost my bed. Picture lost my bed. Iwacho ni one viewership 24 wadi maber. Ne ng'at makore kodonjo ka sani maybe kia gima timore ma video manyien mondik ne Marvo Wuod Ndhiwa en ka chendo YouTube mar Marvo Wuod Ndhiwa. Gimitimo en koponi sedonjo kanyo no endo imanyo Marvo Wuod Ndhiwa. En Marvo Wuod Ndhiwa but kisome to kuri some ni Marvo Wuod Ndhiwa. Inyalo timo ka chendo kaka ineno ka ng'ano setimo kanyo no endo o subscribe. Iwinjo o subscribe kuri idhi ka chati chwado subscription ka chendo mondo wa promote nyithindo. Ineno ka polen ka chendo at 522 subscribers. To ka wan kaka wan ka ne koponi warengo ka chendo mitwa chwado gino tidhi yudo ka Marvo nyalo chopo ka cha 1000 koro biro kete mondo me biro kete ong'alo manyime mar golo wende ne kendo mano nyalo promote kaka artist marwa makro wan godo manyime kocha cha endo. Koro gimitimo ne de kacha endo YouTube mare wan YouTube sani gini wago live ineno ke go live mano nyiso ni enthu moseketi timanyo Marvo Wuod Ndhiwa Nyamigori official video. Koro kindika ni Marvo Wuod Ndhiwa Nyamigori osedonyo kanyo no endo. Utamo maisha tumbe ne ni kacha buora mosegolo moro kacha nyaraero en tumbe ma serious lakini gisani endi to no leda Marvo ni kaendi Marvo be nyalo wuoyo gi jopiny kapok wadhi kacha enda neno ka poch gi pak podo timo nduoko kaendo kendo aneno ka manager ne kacha endi luonge ni Lusike to puoyo kabisa wacho ni African Master Studio 100% nyadidek. Mano nyiso ni 300 kasto 100 moro moto mafire hii kitu ni kunoma bwana. Marvo ni kaendi artist gini okata ni atia lande kenda my artist my producer one car iwinjo my the CEO one car irero gini one car kendo wagonya ng'ong samadhano nindo to one car one sure ni wakelo numor nikech it is our weakness by the way. Entertaining you is our weakness. Kakuridwa weakness ma wan go owachi ni onge dhano moriere tir wan koro problem wan ni umor. That is the only weakness we have. Ni wakelo numor kinde ka kinde. To ni ng'ama dwa golo ngolo to inoko kanyo inyalo biro kaendi luongo ni African Master Studio kaka nino kwa tangu nino endo. Marvo Wuod Ndhiwa on YouTube. Okay, thank you so much. Aneno ka Marvo remind wakaecha ni ringo kaecha YouTube matek kabisa
timanyo Marvo Wuod Ndhiwa. Marvo Wuod Ndhiwa nika? Yes. Thank you guys. Thank you. Kwa wale wananisupport YouTube, thank you. Support me, enda pale, subscribe. Weka hiyo kwa TV. Kwa na simu huko mkononi unaangalia Omari, then TV umeweka. Song yangu. Siku hizi tuko na smart TV. Smart kama TV. Ile ya Omari. Unaweka tu song yangu inaendelea hapo na tunapiga story huku. Kwa wale wameshaenda, thank you. Subscribe, usisahau kusubscribe. Share the link. Imeandikwa Marvo Wuod Ndhiwa. Wuod Ndhiwa. The Tiger Wuod Nyasa. The Tiger mwenyewe. Yes, kora wanyiso manani African Masters Card mwana timu idogo ni ngosi. Wanawake domana ngosi yani muziki imezinga mezuka no going back. So was it drop Marvo never drop Eriko Wuod Yego another video new on YouTube one day old. Yeah. Wangi Anyuola, wangi Omari parody, wangi the Luo effect. Koro one ka watiyo. One watiyo mwana teach. Kata kiwinja wako kanyi ni wachwadu mwana teach do. Kata ini nyane ripu wana jogi chwadu teach. Yes. Koro mondo miwamed dhimbele gi chwadu teach. En mana kawune musapotwa. Yes. Koro dhiure YouTube kachicha endo many Marvo Wuod Ndhiwa. Twachwaduru teach mondo mi waket Marvo kuma jomoko be nitiere. Wacho ni ong'ala manyime. Ong'ala machunde. Iketo gini kiro ya. Ong'ala machunye. Omari parle jogo ni video maru project maru Marvo Wuod Ndhiwa otimgi African Masters, both audio and video. Yeah, ineno gini kako timene from audio to video. O yani tiende ni gigole scratch magikete malo kocha from decimal to capital. From decimal to capital ogol African Master Studio. Kori ngama dwani ogol ne video inyalo biro kaendi tigolo ni video. Ngama dwani otimne audio biro katigolo ni. Ngama dwani otimne audio visual mano nyiso ni itimu ni gi video. Itimu ni video gi audio. Ibiro African Masters Studio. Beyo mratari. Ngato wacho kacha Michael Njara wacho ni Omari awinji e radio. Asekelo TV. Asekelo TV. Ang'eni jok moko ne winja but kora sebiro. Ineno an gik matimo gima mona nyombo. Nikech sani ka koro ne an gi dhako. Swali. Awacho ne an gi dhako swali. De koro podo kanoko. Koro an nyaka chieng' moro mor romu. Eka biro nyombo, eka biro temo. Slim Boy penjo ni how much? Audio. Ibiro kachacha endo to kori wuoyo kodi manoma. We chalo daktari mawacho yini donje gete wacho ni daktari adieo. Ya moro. Ne kau daktari donje ge room. Yinyo. Uweru. Daktari biro miya. We donje hospital ti chaka ere daktari barka adieo. No. Daktari biro. No, take your time with doctor. Iwinjo ekibiro yudo yath. Nikech tie jomoko be oko kanyo mabiro nyera to ok bi thiedhi. To imbe okwa bing'eyo ni tuo kapok ibiro hospital. To ni ng'ama ni oko kanyo adwa na akon joma nyiri gi joma nyiri sani kapok arwako ki iluongo ni Marvo. Ng'ama nyako ng'e ni most of the relationship bedo controlled gosiepe. Koro kopono weyi blame osiepe. Weri gi boyfriend no ni ati ni oweya ng'ano koweyi. Osiepe ng'e ni committee no bet kumoro to decide ni in to kirom. Kendo maneneno ka in dhako ineno osiepe chori jok mitero negigo. Maga jomo decide ni dhi. Koro kineno osiepe chori gima tim maber mondo mi idag gi ng'ano kabisa. Many pi maliet. Wang' go mondo kege ketho dagno. Gine magi ketho. To kati ng'ama wuoyi. Jok mineni tere ori. Tema nyamo dhako na ya twende kazi.
One at what views? One at what views? Can we go to YouTube and check? 127. 1 at 27. 1 at 27. No. Jok mane live kage waringuru te wayaka waringuru wadi YouTube kachiche endo kore kwaduogi. Ngaturachi ni Omari ya you are killing us with more ya no. One more moronyo already. Kaso nitie jok moko mabende kosefwenyo ni atini koro gino siepni ngati yudo ka konye chiel ari adek kasto chako ni atini koro wei an sani onge ngamo chuna kati weya nikech wiya muneno ni no weya chieng penj to be podano be podange mange mapokatho ka wiya emono weya chieng penj mayudo koro indi nga na somo takete wiya somo kasto ngatu tugore ni sani koro ni atini kendo do okochuna wiya kende no se we ndalo page koro yiti timu gimoro setem na twende kazi. My head was disappointed me during examination. So who are you? Nowadays I don't believe in friends. Kechu wiya imana keno ndalo mana somo ne dhilo korange ma wiya no disappointer. Koro Mama, it's a moroma. The girl you get them movie. It's a moroma. You get to think it out. It's a moroma. Aneno Kenatoyo is one of the senior security officers that we have in this country. Mano jama majama, my personal person is there. Ilungu ne Kenatoyo. Bwana Kenatoyo ni soja maduong bwana. Magi jok moko manyaka weka watu dhirwa kirwa kakumoro ni bed ka bwana. Kenatoyo bwana kawa iketa koponi ukijarwa ka KDF. Kita kate donut. It's a moroma. I tell you, man of baking and gory was not chocolate Charlie. Koro bit mangeny bit modong makuma duong no kinya choge lusiket. My way is not good. Tunagao picture lost my bed. Tunagao picture lost my bed. Akiegi machando tamuang mogo bwana one live ngato ngamane ginamba tamuang mogo kwere ni one live otamo gochuno maga gutieno ose gochuno tivi chumani Omari ana pakodongo koro wago nam dasta ni pakodongo chietguo otamuang mogo we gochuno bwana and live ngo Lusiketi
I believe ni my last run dog. Koro ngama odwa support wa magi sechi makori support wa nikech wan kaka koro de no e kaka de kena toyo sebudho ne pesa ni batonga no. Soja asayo ngata manisimu kasomna gimalusi ketu wacho tafadhali. Somna gimalusi wacho tafadhali asai. Lucy awajani aworo Marvo but onge shida. Sawa. Manokori olo lusi wani choge ere kako dhiro je microphone nyaki vino toto okay nakosoko no kumito nyaduno mama Ndhiwa ige kumete te wadi lo sala tu manyien me kwa go ngono okay ya te kamaro anga taka no kichoga onge problem but lusi mdono wele kacha ya no kare maki lusi timgi lusi kiki timgi mara thomne Noma sana. Koro nyakora mogi iwinjo kakwa wacho no endo mani luongo ni Marvo Wuod Ndhiwa. Aneno kanga topenya kaya chani Omari Nash uko wapi niko hapa. Unaweza nipata through my handles. Like umekuja hapa umenipata, we can as well chat now. When you need me, you can just DM me inbox and we shall talk now. Now we were here majorly to promote our brother Marvo, and it's like we are through. I wanna go to the house now. If you know you are a true Luo that is not an enemy to the progress, please go there. Just search for Marvo Wuod Ndhiwa. Marvo Wuod Ndhiwa. These one are some of the artists that we have that we hope tomorrow will be one of the great artists that we shall depend on in this country. So please, it's just my humble request that if you know you are there, please just go to YouTube, look for Marvo Wuod Ndhiwa, and we shall really appreciate. Adwane ame mondo goal vote of thanks kapokwa wayakani ende Marvo Wuod Ndhiwa. Oh, yes. Iselungo ball to kaude kapaka chiel. Ndhiwa. Already. Okay guys, hi my people. I'm Marvo Wuod Ndhiwa. As you know. Venye unajua mimi ni Marvo Wuod Ndhiwa. Luziketo acha na kodwara ni gigo kono kada record. Okay. Like support kwa wale wana support YouTube. Thank you so much. Pokakata nyaka no. Yeah, apodin sawa. Uko sawa endelee. Kika bukla ni watch mbili. So enda pale YouTube tafuta Marvo Wuod Ndhiwa. Unaona Wuod Nyasa kwa the Tiger Banjibru nega. Kuna video nimedrop video wendo useme kwa comment.
enda uangalie video kama uko nyumba sasa ni jioni, weka kwa TV. Kuangalia na kutizama ni tofauti. So sema waende watizame. Mwende mtizame. Hapo punya kaka chetu. Endelea. Hey, okay. Kwa wale wameenda, thank you. So kama unanisaidia nayo, kuna groups mnakuwa. So enda uchukue link yangu hapo YouTube, unaweza share kwa hizo magroup yenye iko kwa simu yako, status kusupport to siwezi bila hakuna mwenye anawezanga peke yake. Anto da share to kochoga koro anta tika partner. Hakuna tu shida. Pod mana teach. To makin moro chakuo. Koro mana ti agoye no machogie. Kendo makoro kin wuok tiwero lusiket nya account. Ma to mekende. Koro ditile kake chulo ga wichi golo ga wichi kuo. Tile higo ga wichi kuo. Bari ga wone ga wichi kuo. Okay, inyalo yuda TikTok Marvo Ndhiwa, Instagram kila mahali, follow me. Namba na simu kidwaro ibro yude bio na ya. Kain gigi moro minyalo share koda puonj minyalo meda. Yo inbox kamano kidwani wati kadwani agol ni thomya manya ya en ga kamano wati ga business. Thank you so much. Thank you Omari. Thank you African Studio. Kuom bedo ni gisati na teach malay magi kete giloso audio to giloso video kete YouTube kata gone giro kama winjo wigi gikuye zani koro kete gisati teach malay koro ke gone giro kama ke teach zero African Studio and Studio Macdonald Mall yani Studio Mall iloso gigi moko kedwaro gik moko beyo ya to mikolo mika kedwaro idea maingo iwacha of gionge haraka githo mar ngato mondo mi tumo wuok maber tero kamana mos agone gigi bero kamano supporters be agone urekomano nyasaye ritume donge ma lakini watia bidii share the link nyasaye biro gwedhe anonge gimanyalo mi lakini nyasaye biro gwedhe bas mana kaka winjo no endo mani iluongo ne Marvo Ndhiwa. Twende pale Marvo Ndhiwa, subscribe, watch, share. Agon wero kamano anto kaka pile pod giluonga ni Omari Nash chino jamone mbele chiene meneno mbele miyoko warumuru kaecha LTN Luo Trending LTN Luo Trending Mission.